Adoyo. Jatend piny William Ruto otieko limbene mar ndalo 3 e alwora mar South Nyanza kawuono. Ruto ne odhi Kuria East kama ne oyango e gedo mar ndara e kind chenro mamoko mag dongruok. E kindeno Ruto omedo seyo kweth mar Azimio One Kenya Alliance kuom chwalo ng'anyo ma juma ka juma. Ripota marwa ma Migori George Juma miyowa ler. Bang' timo limbe mare e kaunti ma Kisii kaachiel kod kaunti ma Nyamira, jatend piny Kenya William Ruto ne otieko limbe mare mar ndalo 3 e gwenge mag South Nyanza kod kaunti ma Migori. Leo nimefika hapa tupange mambo ya maendeleo pamoja na nyinyi. Jatend piny Kenya William Ruto mane oten kod jalupne Rigathi Gachagua, jatend jotend migepe Musalia Mudavadi e kind jotelo mamoko ne olimo sub-counties ma Kuria East, Kuria West, Uriri kaachiel kod Rongo. Ruto ne oyango chenro mag dongruok mopogore opogore ma oting'o gedo mag apeyni. Ya mambo tumeongea na mjumbe wenu ni ile barabara ya kutoka hapa Stella kwenda Sibuoche kwenda Gogo mpaka ifike Oyani. But vile wamesema, unajua wewe ukisema jambo tu kila kitu inafunguka na sisi tunapona. Ruto e twak mare e gwego ma Uriri ne omedo kwedo ng'anyo ma ibawo kod kwethno mar Azimio One Kenya Alliance. Sasa mi nataka niulize Bwana Agwambo, mimi nilikusupport nikakufanyia campaign, mimi nimewahi kukupigia kura, mimi nimewahi kukushikilia. Sasa Bwana Agwambo, kwa ile tu heshima ya binadamu, wewe utanipigia kura lini? Wewe utanifanyia campaign lini? Mbona unanifanyia maandamano? Rudishe mkono ama namna gani? Kwani kurudisha mkono iko makosa? Hapana. Ba. The results, our institutions have been tested. IEBC was tested. The Supreme Court was tested. Ladies and gentlemen, we cannot reverse. Ne oseyo jatend Azimio la Umoja Raila Odinga kawacho ni ng'anyo ok kony kendo ketho mana mwandu jopiny. Badala ya wewe kunipangia maandamano, wewe ujipange unipigia kura 2027 ndio mambo ikuwe even. Ama Uriri, Migori, you are the gateway to Tanzania. You are an international highway. We cannot afford to disrupt international trade. We need money. We need jobs. E limbeno, Ruto kod Gachagua ne oyango ni giikore mar tiyo ne jo-Kenya duto maonge akweda moro amora. Nje kwa maendeleo ya taifa letu la Kenya. Mimi sitaruhusu mtu yeyote kubagua watu wa Kenya wa kutoka jamii yoyote ama sehemu yoyote, kwa sababu hiyo ni siasa mambo zamani. Bwana Nyamita, nimeona vile uliniambia. Unajua mimi ndio niko na ile kitu ya kupima. Hii Wajaluo iko sawa sawa. Hawa watu iko sawa sawa. Hawa Wajaluo waingizwe serikali ya William Ruto, wakuwe ndani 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 zaidi. Kata bed ni gijiwo dongruok, jochung weche to somo siasa e limbe mar Ruto e alwora mar Nyanza kasiro Raila Odinga e yiero mar kom jatend piny Kenya e higni mokalo. Jotelo mamoko mogego mar Kaluo mane oto jatend piny Kenya bende ne osingo dhi nyime kod tiyo kanyakla gi piny owacho mamalo mar chwalo dongruok e gwengego. And we are partnering with you for the country to advance and progress our people. Ochako duogi koso kik oduogi? Obi oduogi kendo oduogi. Watim maendeleo. Ji adi mawacho ni wawere gi siasa, watim maendeleo. Koro ng'ato kik wuondu ni ong'iewa notimwa nade. Wan wadhi neno President Ruto ka chieng' rieny mok wapondo kaka jomoko dhi gotieno. Jaod Mauri Mark Nyamita, Marongo Polabuor, Makuria East Marwa Kitayama, kaachiel kod mar Makuria West Mathias Robi ema ne ochopo e limbe jatend piny Kenya. Gavana ma Migori Ochilo Ayacko ne orem chopo e limbe jatend piny Kenya kanyoro ne olero ni ok ne ogwele e limbeni. George Juma, Ramogi TV, Migori. Obila pod odino ne jotend riwruok.